moko owinjo kata ojoinwa late. Yes. En ni Budalangi nogero ohinga miluongo ni dikes. Dikes. Dikes gin, Wambua. yes. Ne gidhi gigero gi makoro geng'o pi nikech ing'e ni aora makelo ywaruok kata kelo oula Budalangi en Nzoia. Victor jaluonga ni Nzoia. Awinjo ka giluonge kanyo ni Ndhoya. Nzoia. Koro ne gigero dikes modhi ohinga modhi ogeng'o pi to ma modhi ogeng'o pi koro gidhi gilege gi malo kama koro kech ing'e ni kosebayo kech king'iyo kata mana Nyando kae king'iyo kama pi baro godo koro kosebaro to ka koro kaka omedo dhi gi piny koro iyudo ma koro ringe puothe to gi gwenge. Koro mae gima nodhi okonyo. To plan mane nitiere aparo ni plan maber mane nyalo konyo wach mar River Nyando ne en plan mar dam mar Koru Koru Soin. Soin Dam. Nikech yeah, Koru Soin Dam. Nikech macha ne dhi bedo long term nikech ing'e ni Nyando ni ok diger dikes e bathe te kaka entiere. Koro Nikech thothne en pi mawuok e got malo. Mawuok e got Soin malo. kocha. Yes. Odonjo e Koru kanyo to oywero nyaka Oywero ibiro area koni. mar Nyando, Nam Thoe kanyo, Ayweyo RC kanyo, michako isokre e gwenge mag Nyakach gi Sango. Koro in ing'e ni opogore gi mar ginene, opogore gi mar Nzoia. Koro en iyudo ka long term solution mane dhi donjo kuod kode maber en wach mar Koru Soin ni. Koro ema aparo ni maino mathoth onego ketie. To Victor, gimachielo ma bende jawinjo wa moro chako wacho kanyo maparo ni omako omora en jal mawacho ni giikore kendo gidhi timo ng'anyo ne wach stima mosiko lal alala kuonde duto. Victor, aparo ni en gima ber nikech king'iyo stima e kor gweng' kucho, stima biro ka mandas. To en sitima mokel tiyudo ka jomoko Mandas ber ber ni yath. Ochalo Iyudo gima ka ipimo ka yath. Stima ni onge chakre wuok tich obiro tich abich to ochalo stima mobiro limbe ka gik saa abiriyo to stima ochako lal. To nitiere jok mochako ohelni ma samoro jomoko nodhi okawo loan ma gichako godo ohelni ka giparo ni teko mar stima obiro. Koro ka gisetemo jopower ok winjgi, gisetemo wajumbe ok winjgi, taparo ni en gima ber mondo mi koro giti gi yo machielo ma katiba oyienegi. Mar nyiso ni ok gimor gi stima mosiko lal e gweng' nikech iyudo ka stima ni sani koro kata mana mach mil mach mar otit cha koro chalo gima loye nikech stima obiro kendo polo oketnu mokelnu nyaka transformer to stima un godo ndalo achiel ei juma achiel mangima. Koro en midhiero momako kaluo mangima gi kuonde mang'eny miyudo ka samoro ng'ato ne ni kata mana gi fridge moko nitiere mwandu moketo e fridge to chwe makethre nikech onge mar stima. Koro en gima jowa osebetie koling'ie to gima lit ni iyudo ka omako chiegni gwenge ma kaluo gi ngima mangima. Koro aparo ni en ote monego nyaka chop ne jo Kenya Power to bende nyaka chop ne jotelo manyalo jiwo duol ma kamae mondo ng'e ni to stima mosiko lal kaluo, stima maonge kaluo seche te ni miyudo ka chuno ni in gi generator Victor, in gi ohala kata mana Oyugis kanyo tichak inyiewo bende generator ting'eyo nengo mauta kuma nitiere sani. Koro iyudo ka magi kata wajiwo jowa nodonje ohala tiyudo ka samoro duoko teko mar ohala chien. Teko mar ohala chien. Erokamano. Nyariwila, jopiny oseloso matin ma choko pachgi kata ma oyudo thuolo mar oro ote maggi. Moko pod